Kwa mio daktari Matunga. Iwacho ni nitiere kata lokruoge moko mowinjo bed ni timo e od bura mamalo mondo ka wachore ni lokruok bedo winjo bedie. Yes. Ma keto jok mane okedo kuom ranyisi ne sirikand ni e higa yiero mokalo kanye to keto jatend piny William Ruto kama chalo nade yor siasa e kinde ma God Kenya chal ka gima medo bedo ma poth ne en. Okine ka gino kethore e lwedo. Koro nyaka yud kaka irese. To kethore ka kata Wetangula gini go nitie, Mudavadi gini go nitie, okay? To kethore. Koro nyaka ng'i kaka isolo jo mang'eny mondo timrad obiro kony. Seche mwise solo ji mobiro mokonyi dong nyaka imigi gimoro. To nyaka wang' wach ni ng'ane no mi kama chwe to ne gi jogi koro wan osebiro. Wang' ng'eny matin wamigi omiyo ka moko bede kombe. Nikech gino kethore to apenji. Sani koro bede yun kata kombe bede gi bede kama chiemo magichamo. Ini sadi koro sekretare kony. Gima jadolo Robert Nyasona wacho Dr. Matunga. Ang'eni winje. Nyal chung. Kawuono Raila Molo Odinga owacho ni odwaro mantiere odia wow Ruto en UDA ta party moro miluongo ni pale na pale mane madhi bedo party miyo e seche ma William Ruto to kod Raila Molo Odinga oriwore kanyakla atin tadwa ni mondo mi apar ni ODM nitie sirikal sani antiere sirikal yen kaje mani ni BBI manoko donjo to sani wantie a broad based government limano a ruling party ruling party UDA okay kata ODM ruling party en Raila gi Ruto riwre mane sirikal Robert Kier no ni one kaka ODM wantiere opposition oyo ODM nitiere e sirikal sani and President Ruto Odinga gima Kalomo wacho en kaka ngima lo nikech ka Raila ginene koyudo komno ang'o madhi timore doka denda ang'o mane penyo momiyo penyo winjo wach Kaluma ni na ken mo chini gimo tineno ka e Nyanza ka no se donje kabisa to kendo donja kata kapo giwinjore gi Raila ma en odhi adhiya kuond moko seche moko wuoyo gi Raila inyise ni dhi adhiya kuond moko bende inyise ni buoge uru mae but mineno ka mano bende achiel kuom gikelo ne tabu gi jogot nikech nong'iyo mabor kata obedo ni got kier got poth manade nitiere ma pod obro kwanyo Mount Kenya to ogo kwan moro ma bende is very ni kwanyo
kwanyo Mount Kenya, to biro riwo gi ma Western, to biro kwanyo gi ma Nyanza, kech ma Nyanza to gin gi Raila kanyakla. Kendo adwa nyisi ni kata ka Raila ko faulu Addis Ababa, pod gibiro bedo gi Ruto. Mano gima ji nyaka ng'e. Ma kik ji par ni February no, ni koro ka Raila okodhi, to ni koro gidhi pogore. No. Bende onge sirikal manose succeed bang' ndalo mane Raila chakriwore gi Moi, ma o succeed ka Raila onge. En ga sirikal ma beda ni temba kamano nyaka ang' Raila donje gi party modonjo godo no. Ok ni kamoro nyara donjo gi party machielo. Gi party modonjo godo no. E koro kendo ka sirikal no stabilize ka chako adek maginyalo timo ka gidhi mbele. Nikech adiera ma jakom Raila onge. Ruto doko kom. No. Onge gi gola. Mano kipimo gi wach chaire pogruok. Gima duong' kwano migoyo ka en ni e sirikal makoro wantiere ni ok owinjo wuogi. An kada ndalo mane ineno ndalo moko mane Robert gini othir ni gini jo opposition cha. Nanyiso gi ni sani wantiere Kalang'o. To joluo wacho ni Kalang'o ok timang'o. Ok kunie. E achiel rieko ma bende Raila no oyudo wach ni no ka ok abirito ni nyaka chop 2027. En mana sani miya gi mimiya sani mondo mi otimang'o jothurwa oyud konyruok. Koro bro chapo ji ahinya. Koro kete jotendwa most importantly, sani jopiny nigi expectations ni Mheshimiwa Mbadi ang'o mo onyalo timo ne thurwa. Nikech thurwa en piny ma nosejwang' kuom higni mang'eny. Opiyo Wandayi ang'o ma onyalo timo ne thurwa. Obed Joho kota we nam bed nam ma Victoria. Onyalo timo nikech blue economy. Obedo Paranya tindo ang'o monyalo timo. Koro miani wariti ni nitiere sirikal moro mapod obedo ka. Wan wasedonje sirikal, wantiere sirikal ni en marwa, to ber kik wi wil. Luma nowacho point moro kanyo ne wantiere sirikal. Right. Nitiere wach moro bende wuok ni